wach ne Nyasaye niya oduog jonyuolna eka mondo wabed kamoro achiel. Adwa ni mondo ichop kanyo piyo piyo. To wang'ni ok adwa winjo gimoro marach notimore. Neuru ng'ani, neuru. Ng'ieuru maber. Sani en odwa puonje kaka an onego abed gi luor. Wuogure dalana. Rikoda. Sarab. Ng'onna. Magi tang'o. Mehere ni nyako maber ahinya to an ok anyal ketho nyinge kata matin. Many gimoro machielo. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile Buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mano golo lo mondo kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai anyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Ramogi Ajwang dakika en 29 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono wasedonjo e nonro mar gazet kaka pile wabedo kod thuolo mar nono gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa Edwin Okoth wadwa kawo thuolo makende mar nono gazet okinyi ma kawuono. Edwin, machiegni nonro mar gazet ichiew nade? Achiew maber ahinya Joyce, ageno ni michiew maber. Amba chiew makare, wagone Nyasaye erokamano kuom ngima momiyo wa kawuono. Kata kamano wantiere kod gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. King'iyo gazede ariyo gi Edwin, iparo ni gazet mane manyalo usore odiochieng' ma kawuono kapok wachako kata ledha? Aneno ka Standard wacho ni it doesn't make sense, yani ni ok chal adier. To Nation be wacho ni inside push for Raila 2027 run. Koro achiel nigi siasa ma en Nation to moro ni to ng'iyo peg mar ngima kata uchumi mar Kenya masani inyo Uganda. Koro apani ma nigo Uganda moingo wach mar siasa. Nikech apani siasa jitemo koro mondo wigi wilgo matin. Ging'iane ni to pek mar ngima to uchumi chal nade. Kata kamano adwa ni wang'iane gazet mokwongo gi gazet mar The Standard kata obedo ni gazet mar Daily Nation omiyo pek jogo ma ponono temo dhiro
Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano jatende Raila Odinga mar mondo mi otemane hape e tielo mar 6 mano e yiero mar higa mar 2027. Tapani weche mag pek mar ngima ema jo Kenya ponono nyalo gomba ahinya mar mondo mi giwinja ni to en ang'o matimore ahinya nyato gi sani ma nengo mag modhi oseidho malo, to bendi wacho ni nengo modhi koidho to mano bende biro kelo medruok e gik mopogore opogore. Adon wachako kod gazet ma The Standard okinyi ma kawuono, mana kaka isewacho wach ma bende gazet ma The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. It doesn't make sense. Mano kaluore ka giwacho kanyo ni jolony nyaka sani koro gise fwenyo ni jatend piny Kenya William Ruto ponono ok nyal chiwo ler makare e wi medruok e nengo mar ngima ma sani koro miyo jo Kenya kale matek matamra gi nono, ka bende wacho ni ka bende wacho kae ni ang'o momiyo nengo mar ngima oidho malo, to sirikal ma pacho kae nyaka sani onge gimoro amora ma gisetimo mar mondo mi gitemane miyo jo Kenya oyud fuong'ruok. Ka bende giwacho kae ni nyaka sani koro gino ma bende luongo kanyo ni stimulus package monego bed ni itiyo godo mar mondo mi ponono omi jo Kenya oyud fuong'ruok matin. Edwin ang'e ni wechegi wanyalo wacho ni magi weche mamulo weche mag ohala kata weche mantiere sekta mar uchumi ma pacho kae, weche ma bende thoro kelonwa. Mana dir Joyce, to kata king'iyo tipo ma Standard oketo e gazet ma kawuono konchiel gin rowere mane manyo tich mar donje jeshi, to konchiel gin rowere ma bende odhi kata siasa. Kora pani temo ng'isi ni oganda mathoth onge tich, to kin oganda mathoth ma itiyogo ahinya ahinya te dalo siasa. To kata kamano gima Standard kendo temo ledho matut e ite mar 4, giwacho ni jolony koro penjore ni to nyalo bet ni tend piny Kenya kata mitelo negi Ruto nigi paro mane nikech ochumi ni marach to pod imedo mana di jopiny. Ichalo ng'ama osuru kore komede ewi jopiny mawinjo matek. Koro ichalo ng'ama onge remo, ng'ama ni osiptal to onge remo, to kore kichaki ng'isi ni chaki gol remo imi jatuo machielo. Mano dongi dhi tho. Koro mane magitemo penjo ni to gini bende be chal adier nikech ok inyal bet ni ng'ato ni piny to kore kimedo di e piny. Manyiso ni pod ochumi kore kanya dok chien mogik. Kapo ni choko tin to yuto bende tin. Kigio choko ma KRA osebet go e thuolo mar kata dweche 2 mokwongo mag giga ni, kama koro suru no medeno, choko ko medore kata kaka ne iparo ni nyalo medore. Giso ni seche mi tieko teko mar janyiewo to kata ochumi bende iduoko piny. Janyiewo midwa ni mondo golo suru no be koro ok nyal golo suru. E gima jolony temo ng'iso Ruto ni ochumi mondo chiew nyaka iket gimiluongo ni stimulus package, tiende ni nyaka ijiwe gi yo mopogore opogore, nyaka ing'i kaka oganda nyalo bet go omenda e lwetgi, ok ni golo omenda e lwet oganda. Atok mana podi e it gazet mar 4 kanyo aneno ka gazet ni mar The Standard kaka gindike ni experts fault Rutonomics, giluonge ni Rutonomics as being off track. Ka bende nyaka sani wacho ni jatend piny Kenya William Ruto entiere kod appetite mamalo kata entiere kod miluma mamalo mar medo kwan usuru kata kwan omenda michoko e pacho kae, mano odiochieng' ka odiochieng', mano kopogore kod konyo jo Kenya masani koro kale ngima matek matamra gi nono kaluore kod mana kaka isewacho usuru makoro ket mang'eny. Jatend piny Kenya en korka kore ong'iyo mana ni ere yore mage ma sirikal mara ponono nyalo yudo pesa mar mondo mi gibug godo budget mayande gisomo, budget mare mokwongo mano mar hik omenda ni. Kata kamano ok ong'i kaka jo Kenya biro yudo hinyruok matamra gi nono. To ka wawere kod it gazet mar 4 kanyo Edwin, it gazet mar 5 kae ka bende mana kaka isewacho ni gino mabende omi peke it gazet mokwongo ni mano mar The Standard okinyi makaone en kaluwore kod kwan rowere mathoth mabende nowuok oko odiochieng' manyoro mar mondo mi gidhi gitem hapgi mar mondo kawgi e tijego mag KDF. Nyaka sani gin rawere miwacho ni ohew 700 mabende nowuok oko ayango odiochieng' manyoro, to par ni lemo to gin mana 350 kende monego bed ni kawo, to rawere miche gi miche magi to ber mana kwaluonge elufe gi elufe nowuok oko karom gi mar mondo mi gidhi gitem hapgi. Kata kamano ang'e ni moko kuom gi biro dong', to ma biro kaluwore kod nok mar tije masani nitiere pacho kae. Koro mano ng'iso ni oganda onge gi tije mang'eny, kendo magi rowere ma king'iyo joma nobiro e KDF manyo tij KDF kae idwaro mana joma nosebet e NYS. Manyiso ni magi joma nosekalo NYS ema ng'eny kamae.
ipani da yawe ne ji mopogore gi jogo ma osekale NYS to pani do bet ji mang'eny ahinya to be mana kaka iwacho nitie jomodok ma ok oyudo mang'eny jomoko nonindo nyaka kanyo giruo piny ka girito ma mondo ka ginya yudo tijno omiyo ma en ranyisi ni oganda winjo matek rowere mang'eny onge gi tije ochumi bende tek nikech seche ma omed gi nengo kaka nengo mag modhi nyamburko to ok bi ng'eyo ni ng'ani onge tich koso ng'ani nigi tich nengo mwandu duto dhi idho to magi joma dhi winjo matek ahinya magi gimomiyo iwinjo ka jolony penjo ni to en kwan mane ma Ruto goyo go chumi nikech ok inyal bet ni in marach to pod imedo mana siko ji ei bur matut moloyo gi weche mag osuru to gi juogo mang'eny matimorego. It gazet mar 5 kanyo bathe kanyo nitiere weche mag dangni mag paro. Gino ma bende iwacho kanyo ni gin mental health issues. Manyaka sani koro iwacho ni ng'eny ahinya kuom jotije mag sirikal. Nyaka sani koro ma en kaluwore kod jagoro mongirore ma bende nowacho kanyo ni nyaka sani koro ibiro tem mar mondo mi ondik johocho mabiro konyo jogo duto matiyo e migepe mag sirikal. Nyaka sani wacho ni obila ema sani koro kwan gi ni malo ahinya kotudore kod jogo makawo ngimagi giwegi. Wang'eyo ni dwe ni mar 9 en dwe mar kedo gi tim mar negruok kata deruok. Omiyo en okang' makare ahinya ka bende koro nyaka sani obila kata jogo matiyo e sekta mar sirikal manigi dangni mag paro nyaka sani koro wach ni idwa losnegi kata idwa migi johocho mathoth mar mondo mi okonygi nikech yudo ni moko kuomgi gikale matek ahinya to ponono onge ng'ama ginyalo loso godo, onge ng'ama ginyalo wuoyo godo. Mane ma omiyo ponono gikawo kang'. Mani anto koro tama we koro akawo ngimana awuon. Apani gigi utudore te nikech kata pek mar ngima bende en achiel kuom gigo makelo dangni mag paro. Ng'eni ka chudo kata dwe ka dwe omenda ma ng'ato yudo kochako ng'ad kendo gi osuru mang'eny gi. Apani mago gin gik ma pod nyalo medo dangni mag paro. Kata kamano ero giwacho ni nitiere okenge moseketi mag neno ni imiyo gi ikonyo gi kata itimo negi hocho manyalo golo negi dangni mag paro kaka ahinya to jotije mantiyo kaka obila ma Kenya ka to gi jomoko matiye prison gi department machalo kamago. To kaluwore kod jagoro mongirore migawo ma bende ochung' ne jotije pacho kae mano Amos Gatecha mano principal secretary mar public service nyaka sani koro wacho ni kaluwore kod Kenya mental health investment case nyaka sani koro piny Kenya oselalo bilion maderom 6.2 mano ma bende oselala kaluwore kod wanyalo wacho ni dangni mag paro kata tuoche mikelo kod dangni mag paro en omenda mathoth ahinya omiyo ber kijiwo jogo manitiere kod dangni mag paro ponono ng'ato kale matek matamra gi nono to nego bed ni giyudo kuma ginyalo dhiye giwuo mar mondo mi kik gichopo kanga mar kawo ngimagi giwegi. Andwa wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 6 mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani koro wang'eyo ni twaka e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza osebedo ka dhi nyime kata kamano nitiere moko kuom weche ma wanyalo wacho ni pok giwinjore yo makare kalore ni twak makamae nokeli mar mondo mi okel kwe pacho ka ochung' wechego mag ng'anyo kachiel kuom gigo ma bende nyaka sani koro Kenya Kwanza dhiro mar mondo mi wabed ga pisi mar jatend kweth mapingo piny owacho kata kamano jo Azimio to dagi kata okoyiere kod paro makamano. Apani maeno gin gik makoro twak ochopo kama koro pogruok nyalo bet nikech nitiere chung' opogore ahinya to gi kweth mar Kenya Kwanza to gi kweth mar Azimio. Juma ni koro wadaneno ni to twak ochomo kanye ka koro weche mapek ma onego bed ni ikete mesa ochopo ahinya to kiwacho ni Kenya Kwanza neno ni mondo wabed gi apis mar jatend kweth mar pingo piny owacho. Tapani mano ne en yorgi mar neno ni koro ibete apis kaka jatelo mar opposition moki bed ni in kamora mora. Apani mano be gima Azimio neno ni nyalo bet ni en gimithirogo kata tije gi mag temo kwedo piny owacho kata mar ng'eyo kaka piny owacho tiyo to Kenya Kwanza bingino or kacha ni mondo mane gima gineni mochopo e mesa. Koro ka chal ma liet nyalo chako bet e wi twak machalo kama
To kopogore kod mano paro mar loso apisi mar jatend kweth mapingo piny owacho kaachiel kod mano mar apisi mano mar jotend migepe, bende pogruok nitiere paro kapo nono apise makamagi e kinde ma bende ilosogi. Wang'e ni od bura ema kinde duto loso chike pacho kae. Paro koro pogore kanyo kapo nono onego bed ni ilose kokalo od bura, kata onego bed ni gino ma bende iwacho kanyo ni en presidential system of government, kata jatend piny Kenya William Ruto ema ponono wacho ni apis ni nyaka bedi. Wang'e na apis no mar jotend migepe en nolos kaluwore kod gino mane jatend piny Kenya owacho. Kata kamano bende kori penjore ni apis no mano mar jatend kweth mapingo piny owacho kaluwore no onge katiba, ento inyalo lose e yo machalo nade. Wang'e ni twak makamae pod dhi nyime, to bende pod wabro bedo kwaluo ne Nyako Ramogi Ajwang' mar mondo mi wang'isgi ni to gin ang'o madhi mbele kanyo. Kosena kamano Joyce, pogruok bende nitiere kind Kenya Kwanza gi Azimio nikech ka ging'iyo yiero manokalo. Kenya Kwanza wacho ni yiero norumo kendo ok onego bed ni wadoke, to be kwadoke to ing'iyo mana ni to ere kaka piny owacho mokalo notemo ketho kata rocho duoko mar yiero manotimore. Azimio bende wacho ni nyaka ng'e ni to ang'o manotimore Bomas momiyo joma ne tayo yiero kata commissioners nopogore kod jakomgi Wafula Chebukati. Koro kanyo bende ji kitemo ng'iyo ni to wadoge yiero, wang'i wach mar yiero ni to kata kwang'iye to yor ang'o ma ing'iyo. Kod ing'e ni kanyo bende ywaruok nyalo bete e kind kweth ariyogo. It gazet mar 7 kwadhi mana mapiyo piyo nyaka sani koro governor e county ma Meru mano Kawira Mwangaza nyaka sani koro dwaro no bila otim nonro tok ka wanyalo luongi ni gin achudhe kata jonjore ma bende ne oketho. Wanyalo wacho ni ne odhi e gwengego mag Maua, Igemba South, mano mayudore Northern Meru, mar mondo mi opog gik mopogore opogore ne jogo mochando mayudore kono. Kata kamano, grub jonjore kata chudhe moko nochopo kacha moketho gigo ma bende ne oting'o mar konyo jogo mochando, mano moriwo matres kaachiel kod gige mamoko mane ochano mar pogo ne familia mochando ka ne gitia mach e gik makamago. Kalure kod gazeni bende nitiere dhiang' ma bende wacho ni jogo ne oyang'o nyaka dhiang' maring'o makamano gipogo. En wach malich ahinya Edwin. En wach malich ahinya nikech ma koro siasa odonjore gi dongruok kendo jopiny koro wigi wil ni to ang'o manya konyowa to ang'o manyaka wakethi. Kineno kaka picha moro nosebet nonene e mbui mar dhiang' no kaka noyang'e. En dhiang' manoyang'e akia ni en kech koso en ni chwang' mar siasa. To hapa ni mana kaka governor penjo ni to onego tim nonro mondo ng'e ni to ng'a gini manotimo wach gima chalo kamano, okang' mane minyalo kawnegi nikech ok onego bed ni ichwang' machalo kamano neno ahinya te chenro manyalo konyo oganda. Akaw dhi wana mapiyo piyo it gazet mar 10 nyaka sani koro iwacho kae ni skunde mayudore pacho kae mago bed skunde mag primary kata skunde go mag secondary nyaka sani podi gintiere kama tek. Kata obedo ni nyaka sani koro sirikal osechwalo negi omenda mopogore opogore kata omenda ma bende sirikal ne nitiere godo monego bed ni ipogo ne skunde. Ka nyaka sani nitiere omenda maderomo bilion 29 ma bende sirikal nonego bed ni miyo skunde go mag secondary. Ka bende wantiere kanyo kod omenda maderom bilion 16.2 ma bende iwacho kae ni migawo mar mano mar somo nyaka sani koro kad migawo mar omenda osegolo mar mondo mi okony jopuonjre mantiere skunde mag secondary mago mag primary kaachiel kod mago mantiere junior secondary kod mago mantiere senior secondary school. Kata kamano kata obedo ni omenda ma kamagi osechiw skunde to podi winjo pek kaluwore ni ponono gikia kaka gitim gope bende magisebedo godo osebedo ka chokore kuom kinde mathoth. Mano nyiso ni jouso ma tero mwandu mopogore opogore ne skunde bende chudo gi nyalo lewo. Ting'eni seche man chudo gi olewo to gino dhi kadok piny nikech ka jauso matero kata oduma e skul pok ochul, nyiso ni samoro lori mating'o nega oduma no bende samoro pok ochul, dereva mariembo kanyo pok ochul. Koro gini dhok madok kata ne japur mamiyo jouso go oduma magitere e sikunde. Hapa ni gowi mar bilion 29 ken pesa matin to bende kori wacho ni nitiere luoro ni jogo madhi timo penji gani kata ikruok te penj ma higa ni ma chiegni jopuonjre 930,260 onego bed ni timo KCSE, 1.4 onego bed ni timo KCPE, ka 1.2 onego bed ni timo penj mar grade 6. Bende koro chal ma ikruok margi nyalo bet matek.
Ato bende kapod wantiere kanyo kalure kod jatelo mabende ochung'ne skunde mag sekondari pacho kae mano Kaindi Muli. Nyaka sani koro wacho ni ponono jotend skunde mago principals nyalo chope doho kalure ni nitiere jogo manyalo chwalo gi e doho, jogo miluongo kanyo ni non-teaching staff. Nyalo chwalo gi e doho kalure ni pok ochulgi omenda margi mag osara kachiel kod omenda mosebed king'ado dwe ka dwe. Wang'e ni dwe ka dwe ing'ado omenda no obed mar NHIF obed mano mar NSSF ponono ing'ado to ok chwal kacha to magi duto biro kalure kod deko ma sirikal deko godo e chwalo omenda ne skunde. Nyaka sani wang'e ni omenda maderomo 1,420 mano omenda mabende sirikal chiwo mar siro somo mago e skunde mag primary mag piny owacho mago miluongo ni free primary education monego bed ni ichiwo ne japuonjre ka japuonjre. To omenda mabende sirikal chwala ahinya mar jiwo somo mar sekondar mag skunde mag piny owacho mano free day secondary school mano 22,244 kata kamano omenda makamano sani koro osechiw to jotend skunde pod ikale matek kalore ni koro gikia ni gichak gi kanye kalore ni wanyalo wacho ni pod gin between a rock and a hard place mana kaka gazeti mar The Standard wacho. Mano en wach ma tek ahinya. Kang'iyo ite mar 10 aneno ka jatend Azimio kata jalup jatend Azimio Martha Karua bende koro donjore e bura matemo penjo gimomiyo nodhi e doho mar Afrika ma Ugwe ka otemo ng'iyo wach mar yiero. Apani nyakwara Mogi man gi siso mar ng'eyo ni to ang'o matimore e wach mar bane otere doho ma kotudore gi yiero mokalo bende nyalo ng'iyo. To piny kanyo Joyce aneno ka gima bende ji onego ng'e ni sani duol mochung' ne rito alwora NEMA oseloro kuonde math 20 to kanisni be ok owe oko e wi weche mag go koko. Omiyo ma tiende ni koro giwuok tung' mosuo gi koko. Jogo moketo kuonde math mag go koko ahinya to kuonde ma ji odake nyaka koro gibed motang' ni inyalo lorgi. Ahinya to gwenge ma Kakamega ma gino osechako timore ok wang'e ni gidhi donjo e gwenge moko machalo nade to en loro ma ji osebet ka ywak ni onego tim nikech samoro idak kamoro to koni in gi bato koni in gi kanisa kiani iringo idhi chomo kanyo. Adoni waketi ngi gazeti ni mar The Standard bicha nitiere wach momako wang' kata kamano neno machinglo moro e it gazeti mar 16 mar gazeti ni mar The Standard be ni wanyalo kete do watango ne nyakwara Mogi Ajwang' kalure kod machinglo makamano wanyalo wacho ni gin mana weche matimore pacho kae. Ginyalo bedo ni oket kanyo le mopogore opogore. Wantiere kanyo kod liech, wantiere kanyo kod zebra, wantiere kod le mopogore opogore nyaka simba neno kanyo. Ka giduto giting'o mana gigo makwedo kwan mar usuru kata usuru mapek masani koro hinyo jo Kenya. Moro anno ka liech oting'o kanyo ni mambo ni matatu. No taxes, no taxes, no taxes. Kalure kod kwan mamalo mar usuru masani koro jo Kenya chulo. Apani ma en ranyisi ni wane bungu achiel wana lewa te to kata kamano onge le mawinjo maber nikech seche ma nengo mar ngima oidho to onge ng'ama oweyo oko. Gima da wach kendo ni jakwara Mogi nyalo bet gi siso mar ng'iyo Joyce ite mar 3 mar Standard aneno ka jaduong' moro ma jahigni 80 iluonge ni Joseph Odongo jakanyada oselal kuom higni 50 to kendo no oyudore oduogo nodak Mombasa keni joja oko e jodongo manong'iso nolal Mombasa en sigana man gi en gi mit ne nikech jaduong' ni oduogo to be oyudo ka puothe bende nosekaw to oyudo kosedak oko higni 50 gini kiduogo to kata jomong'eyi tin ahinya. Iyudo ka nitie joma pari kata ng'ama neno higni 50 mokalo kata pare ok en gima yot. Omiyo jaduong' ni ji mang'eny apani noseng'e ni en nyalo bet ni ok ongima to koro duogo kendo ji nogo sigalagala teno ne en miel ahinya e gwenge ma iluongo ni Rewa West Kanyada. En sigana mamit. Nyalo bedo sigana mamit kalore ni dak oko higni 50 te dwen kokidwa dok dala. Onyalo bedo ne en mor. Ang'e ni sigana makamano be ne wakelo ni nyakwara Mogi Ajwang' weche manyien odiochieng' manyoro kalure kod mor ma bende nokwako gwengego ne en mor ji ne miel aduwa ka girwako jaduong' ma koro nolal kuom higni 50 kapok odok dala. Dono amula ne gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo kinyi makawuono kwachako kod thuon wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono wasewacho kanyo ni inside push
for Raila 2027 run. Kae nyaka sani iwacho kae ni okang' makamano kata jogo madhiro Raila mar mondo mi olar kom mar tend piny Kenya e tielo mar 6 nyaka sani ponono nyalo kelo ywaruok moko mane duond bura mar kata e riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani akwanyalo mana ng'iyo gi piny kanyo gino mabende ondika kanyo ka nyaka sani wacho kae ni nitiere jogo kata maling' mabende wacho ni nyaka sani manitiere duond bura mar ODM nyaka sani koro dwaro ni jatend Azimio Raila Odinga oteme tielo mar 6 mar mondo mi olar kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027 kata kamani wacho ni nitiere jomoko mabende geto kom mar tend piny Kenya mantiere riwruok mar Azimio mano moting'o jatend Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod jatend NARC Kenya mano Martha Karua mabende koro gin bende olap dhogi ndong'a ne komno mar tend piny Kenya kokalo riwruok mar Azimio e yiero mar higa mar 2027. Tiwacho kanyo ni magi duto timore wang'e ni nyaka sani ko chopo higa mar 2027 Raila Odinga biro bedo jahigni 82. En wach matek ahinya tapani bende gitemo chako wach ni chon ahinya nikech pod wabor gi yiero mokwongo to mar ariyo aneno ka moko kuom jolony lidho e sigana no ni nyalo bet ni jok madhiro Raila mondo chako tem kendo mar 6 gidhiro nikech mana gin dwaro magi giwegi nikech seche ma Raila ni mbele kacha to gimbe gidok e gwenge to giwacho ni wan wakte mang'o wan wago lweny wan wakonyo Raila go lweny koro ing'e konyo Raila go lweny kae ma gimbe giyudega otiko kata yo mar dok e kombe ma gimakogo. Koro ma en gima nyaka ji penjre ni to iwacho kama nikech dwaro mar jogo koso en dwaro machalo nade nikech bedo ni ODM kata Raila ni e ng'wech mar kawo kom bende nyalo miyo ODM pek mar yudo jood bura mang'eny to be nyalo miyo omenda nikech ng'eni seche ma in gi jood bura mang'eny to omenda mawuok e political parties financing kata fund iyudo mang'eny. Koro en omenda en dwaro mar jogo madhiro Raila en dwaro mar jopiny kose dwaro mar Raila mago penjo mang'eny ma nyaka ji ng'en. Wach ma kamano no komi peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 to kaluwore kod jakeno mar ODM mano Timothy Bosiri nyaka sani koro wacho ni higa ok en gino monego bed ni ing'iyo. Ondiki kae ni age is not a factor. Wacho ni Raila Odinga en jal ma podi chal mare mar dende tek to kendo oromo mar laro kom mar tend piny Kenya kaluwore ni ji duto ng'eyo gino momiyo ponono kuom tiel 5 koro pok oyudo koma mar tend piny Kenya e kinde ma bende osebedo kolaro. Kata kamano mana kaka isewacho ni weche ma kamagi koro nyayo penjo mopogore opogore to bing'e ni weche mag laro telo ema ponono nyalo biro kelo pogruok e duond bura mar kata riwruog siasa mar Azimio kaluwore ni koro kila ng'ato dwaro ni an bende we kora teme wanyalo biro neno kata kinde mabiro mbele ka koro gipogore kata kaluwore kod Kalonzo ma bende dwaro komno Martha Karua bende dwaro komno ponono ginyalo pogore mar mondo mi kila ng'ato koro odhi otem kaka chung kar kenda kata odhi otem kod duond bura mare mano kochopo yiero mar higa mar 2027. Nyaka ramboga jong wach makamano nitiere it gazet mar 4 kaachiel kod it gazet mar 5 to wach mabende ne waweche gazet mar The Standard Edwin mar jaduong mabende no lal oko kuom higni 50. Aneno ka gazet mar Daily Nation bende koro ondike kae ginto gindike mamit ni prodigal son returns after 5 decades of self-exile at the coast. Matende ni onyalo wacho ni en wuod ng'ato mabende no lal kuom thuolo mar higni 50 nyaka sani koro odok dala. To wang'e muma kata kwa somo sigana mar The Prodigal Son e muma wang'e ne kinde mabende The Prodigal Son nosedhi bobayo oko kuom kinde malach kanoduogo dalagi to noruake e yo makare noruake e yor nyasi mane momiyo joluo nogolo ngero ni thuru loyo yieng'o inyalo dak oko kuom thuolo malach kata kamano nyaka ibe pare kuma ni wuoke. En wuok ni odhi mana Sikri Beach mantie machiegni kanyo mantie Mbita to akiando ochako chopo mana Mombasa mabe oyudo ng'ama ne manyo jatich ma okawo tijno to iwacho bende no onge nyathi kata dhako to koro oseduogo en mor nikech oduogo kongima to higni 50 to ng'eny ok ang'e ni ang'o manyalo keti oko mar dala higni 50 mano penjo mapani obro gonwa sigana no kaka dalo dhi.
Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 7 kanyo Edwin ang'eni in kaka jalony wechego mag ohala. Wantiere kanyo kod kaka iwacho ni nyaka sani omenda mitiyo godo pile ka pile. Mano miluongo kanyo ni recurrent spending. Nyaka sani koro biro dhi malo kod $140 ma bende koro biro medo miyo pek kata kelo pek maduong' e pacho kae. Ka sirikal ma pacho kae koro geto mar kawo hola kata mar holo omenda maderom $864 mar mondo mi gibug godo bugo ma bende gintiere godo mano mar hik omenda mar 2023-2024. Wach ma kama itiende nang'o Edwin? Matiende ni medruok e omenda ma ichulo osara ma jotije ahinya to mag piny owacho koro dhi medore nikech apani ntiere kaka omed jogo mondiki, jomoko timo medo osara, omiyo kata osuru ma igolo masani oket kata ahinya mag gero ute 1.5%. Tiende ni ka jatich golo 1.5 jogo mondiko gi bende golo 1.5. Ng'e ni piny owacho bende achiel kuom jogo madongo mondiko jotije. Koro budget gi mar chulo ji osara dhi medore gi $140 billion. To ma tiende ni ng'eni seche michulo jotije piny owacho osara, an gi osuru mwagole michulo gigo. Koro tiende ni wan bro chunwa mondo wagol osuru ma mang'eny mogik mondo wachulgo jotije mag piny owacho. To bende ka ok oromo to chuno ni nyaka gikaw gowi mondo gichul osara. Ma nigi pek ariyo. Mokwongo, nyinyo mwachulo ewi gopego dhi medore. To mar ariyo tiende ni ka watiyo gi omenda mang'eny ahinya chulo osara to waduoko piny omenda mwanya tiyogo e chenro mag dongruok. Koro ma en pala mang'ado koni gi koni. Omiyo bedo ni omenda ma ichulo osara dhi medore en pek ne japiny e golo omenda no, to bende ok wadhi yudo chenro mag dongruok ahinya kaka onego bed ni wayudo budget ma pile pile. Adwa ni wadhi mbele mana mapiyo piyo it gazet mar 8. Jagoro mar koti mano Francis Atwoli gikone wanyalo wacho ni gikone no wuoyo toke gazet mar Daily Nation odiochieng' manyoro ne wacho ni nyaka sani koro duonde ma bende kedo ne ratiro mag oganda nyaka sani koro ojwang'o jotije matiyo e pacho kae. Nyaka sani koro jagoro mar kot mano Francis Atwoli no wacho ni nyaka sani riwruoge makamago podi kedo ne ratiro mag jotije kaka dwarore. Ka jagoro machon mano jatenda riwruok mar jopuonj machon mano Nat Wilson Sosion nyaka sani koro wacho ni nitiere kaka ponono sirikal nyalo bedo no mako mafuanda duone makedo ne ratiro mag jotije mane momiyo ponono koro riwruoge makamano ok otegno mar mondo mi giked ne ratiro mar jotije kaka dwarore. Kata kamano Atwoli chal ni iye no wang' ahinya odiochieng' manyoro kaka gazedni mar Daily Nation no oketo ni nyaka sani koro riwruoge makedo ne ratiro mag oganda otho kata ok tiye yo makare. Mano momiyo gikone no wuok oko boloso kowacho ni podi wantie podi wakedo ne ratiro mag jotije kaka dwarore. Atwoli pod medo wacho ni gin gi teko mar dhiro piny owacho kaka riwruoge mar jotije, to kata kamano ranyisi mabe oseneno en tiende ni moko kuom jotije neno ni riwruoge go konygi nikech piny owacho bende nomako riwruoge go gi ng'ut sati kamoro nikech ka gitemo go koko to moko kuom jotije go gin jotije mag piny owacho to piny owacho nyalo manyo yo. Inya paro kaka notimruok gi Nat ndalo Sosion kane ong'is jopuonje ni ka in e riwruok machal kama to idhi medi osara, to ka in e riwruok moro ni to in ok dhi medi osara. Koro magi gin gik ma piny owacho nyalo tiyogo e thiro kata duong'o wi riwruoge mag jotijegi. King'iyo Labor Day ma higa ni Joyce Anan Uhuru Gardens chine tin ahinya. Nyiso ni riwruoge gi ka ing'iyo adier to sani gilalo dhadhu kata siso mane gin go nikech higa ni bende ng'ene meto mar osara nokotim kata matin. Mago gik monego bed ni riwruoge ma kama gidhiro to ka koro ok inyal an gi pacha amba neno ni adier to kanyo gidok piny. Adwaro wadhi mana mapiyo piyo waketenge weche mag riwruoge mag makedo ni ratiro mar jotije. Wang'e ne it gazet mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation ka wadhi mana mapiyo piyo. Nyaka sani koro riwruok ma bende ochung' ne weche mag thieth e piny ngima mano World Health Organization nyaka sani koro kwayo jotend pinje mopogore opogore mar mondo mi oket ong'ala manyime kata oket mbele mano weche mag thieth ma bende timore pacho kae ka bende wacho ni muoch mar tuo mar COVID-19 ponono ne othiro
chenro mar kedo kod tuoche mamoko e pacho kae. Magi duto wachore e kinde mabende jotelo mag pinje oromo e bomano ma New York e pinyno mar Amerika e kinde mabende koro nitiere romo mar 78 mano mar United Nations General Assembly UNGA, kama bende koro World Health Organization okwayo pinje mar mondo mi giket omenda manyalo konyo e kedo kod tuoche ma muoch apoya, mago mabende wacho ni pandemic prevention, kaachiel kod keto ikruok makare mar ni ponono ka tuo ma kama omuoch to ere kaka wanyalo kedo kod eyo makare, kaachiel kod tieko tuo mar kaera kata tuberculosis ma wang'eyo ni ponono hinyo ji mathoth ahinya kata pinje mag Afrika kaachiel kod pinje mamoko. Wang'eyo ni kinde mabende tuo mar COVID-19 nomuoch ne nitiere dok chien e kwan jogo mabende ponono ne dhi kata osuptal kacha mar mondo mi okaw yedhe mago mag kute mag ayaki, gino ma ponono ne nyalo nyayo landruok mag kute mag ayaki pacho ka. Emomiyo koro jiwo jotend pinje mar mondo mi omed keto ng'ala manyime weche mag thieth e pacho kae. Edwin, ni mano en wach mapek ahinya te romo ma dhi nyime New York, kendo jatend piny Kenya William Ruto ni kono. Odiochieng' makiny igeno ni obro golo twak mare, ok wang'eyo ni obro wacho nang'o e siro wach kata jiwo wach mar chiwo thieth no. Adonu mita nitiere wach momako wang'i Edwin, gazet ni mar Daily Nation ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wach momako wang'a en mana machinglo kendo nikech aneno ka jomoko morwako lewni maratong' yware kanyo. Apani machinglo ni temo golo ranyisi mar ite mar 15, ranyisi mar kaka piny owacho osebet ka golo weche mopogore opogore, moro wuoyo to moro kwere ni ng'iane gimiwacho no maber. Iseneno ka moko osebet ka diro weche mopogore opogore e weche mag ochumi kata medruok e nengo mag modhi nyamburko. Moko wacho ni mano wachu manyoro kuom nyako le mauta, moko wacho ni pod obro bet malit. Koro apani mane gima machinglo no temo ng'iyo. To be king'iyo ite mar 17, joriembo sani donjo kalo boda, kalo tong' dhi manyo mauta e pinje maoko. Kidak but Busia gidhi ng'iepo e piny Malibamba, kata modak Namanga be dhi e pinje Malibamba. Tiende ni mauta beche rach makoro kinyalo kalo tong' to afadhali dhi ng'iewe piny moro no iduogi riemb kendo iti kode kiduogo. To mano kiduogo tiduogo gi tag kane nono. Kata kamano Edwin, wach ni mogik kata ponono wach miluono kawuono e mesawa mar ohala kwaloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wach na mogik en ni pod wadhi nono matut ni to wach mar kelo mauta e yore mag gope kata winjruok mane Kenya oketo gi pinje mag Saudia ni ibro kel mauta e nengo maber kata kokwatiyo gi dollars. Be okonyo koso to pod obam marom nade? Apani en achiel kuom thor weche mantiere e ohala odiochieng' ma kawuono Joyce. Erokamano ahinya Edwin Okoth kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ibi walidh ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka nyisi gazet pod nitiere kod weche mathoth e iye. Wantiere kod weche go mag thieth manitiere it gazet ma iye, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Weche mag tuke bende nitiere e gazet ni. Gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono bende nitiere kod it gazet ma iye, mano miluongo kanyo ni Financial Standard. Mabende gimoket kanye Financial Standard en mana wich bar masani koro medruok e nengo mar modhi kelo ne jo Kenya. Duto inyalo nyiewo mar mondo mi ibed piny isoma e yo makare, ing'e gigo duto matimore e pacho kae gi sani. Yena mar mondo mi atiek nonro mar gazet gi kanyo, wakaw yoyo madundo tok yueyo aduogo kod twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor.